rubini ya social media ka nikech wanto kae kumwa dake kae kumwa iwei kanye kuone mugoe dala kanye mugoe dala koro watemo ng'iyo kata king'iyo jo dot machielo ka iyudo ka gimobiro e odgi to giriwore giloro mok gigol shida moro mantiere bo kitanda koro dakwa jowa ni kata wagore kata wagwere to wane ot achiel odwa en ot adi en ot achiel masani odwa no en ODM to wan joluo mane odwa koro kata wagwere ko jo MDG jo UDA lakini ng'enywa koro wawach ni odwa en ot achiel wan joluo wan inyikwara mogi iwinjo koro seche ma shida moro wuok korwa kik wabed ni wane ma wane enini mokwongo mar golo chandruok manodwa dugwa kikwa umoko kikwa wamoyo dugwa oko onengo bed ni waumo dugwa makata rach madung to wane mwang'eyo ni ma en ang'o ma en chandruok madalawa iwinjo koro mae gima an daher mar kwayo jende kata joluo wetena niya seche ma wadonje social media cha mana kaka osako wacho niya nying en gima ichiemo godo seche moko ineno marach nikech baba nokelonwa gimiluongo ni democracy e Kenya kae matinde niya osako nyalo wuoyo to ambe nyalo wuoyo to wabedo gi paro mopogore to bedo ni wan gi paro mopogore mano freedom ma constitution omiyowa iwinjo koro nyaka wa express ourselves to kata ka constitution omiyowa that freedom to nitiere moko nengo bedni wagolo makoro jalibamba ang'eyo ni gima kama timore nikech ka gisefwenyo to gibiro tiyo kodi bondo korigo jodala ma ok en gima owinjore nikech amba neno jok ma itiyo go mondo go jodalawa don kata sani winjo ka wawacho na luo wakae wan gi jo one term to wan gi jo two term to wadikore go dadika wan go waling go dalinga nikech ma en girodwa pod wapimo ni to odwa ni ere kumwa dhiye odwa chimo kodwa kanye ko chimo kodwa two term to kang ne yud ka ni se yanyo two term cha ineno kata ni se yanyo one term cha iwinjo koro kata kang two term biro to yudo ni ma en ng'ama wanyalo tiyo godo en kama to ok ni ne mi gola yanyi monengo bed ni jiumo mana wigi koro nyaka wadikre kikwa oduk ma odwa ne jolibamba just to add on gima osiepane wacho king'iyo aparo ni 2 weeks ago kanchi William Ruto dhi Nyeri gavana ma Nyeri ngeno osebedo ja opposition kabisa to nyo jako duodo koni to king'iyo jo manie social media ma jo kocha ok gichal gi jowa gichal ni timre piny luo Victor sama wuli ko podo social media liet so apa ni jowa but ibo malan mos jo kata king'iyo sani yudo ka joka gin gigoyi ginyalo pingo president to ka president ochopo to ging'wony to be nyaka bologa siolinga lena because gin gima gidwaro gin tich gin ging'iyo ni gin ging'iyo interest giyudi ang'o kaka oganda so an gara tinde chon anawacho ga na ji ka ado kodansi babeni kalweny moko usiana kodi we donje ka Victor ifil ni otimo marach to gino okinyi okodhi moni nendo okodhi moni chiemo yanye nango we yanye just timatima gi kich done social media ni ngato screenshot tu gi moto kana oli to chiemo la ubrogon oken kami wuoya nyuola butanyi wala maki wuoye to samo ngato ok dhi winji sani gima mindiko kata mi wacho to kata gik mawacho kaegi kimojo moko buro gola ni ng'ano wacho gini kama to kama to jo matindo ke piny dong mojo matindo every day jo jibedo muti kata wan mowuon wabugo jo muti jibwanya wani bwana ko weni uru jo matindo sani woni so jimodo weni jo matindo wambe jibuni so ni wan jo matindo koro en ga mana kama non tie ndalo mabedo matindo ndalo mabedo muti but topo kama koro ng'ato ok nyal luongi radio kata insani Victor ing'eyo nitie jomok nyal luongo ka ang'eyo ni nitie jomok ing'eni gido wacho weche moko winjore manyalo kilo